Chiegni uru kendo migao ma ochung' ne mwandu mag buo lowo ka otenore kod apis mar Komishona ma kaunti ma Migori ochiwo chik ne jogo mani kod kuonde ma iluoke mula mondo lor kuondego kapo ni gionge lesen. Komishona mar kaunti ma Migori David Gitonga wacho ni kuom kuonde luoko mula 99 e kaunti ma Migori mana maromo 3 kende ema nitiere kod lesen mamiyo gi thuolo mar tich. Komishona wacho ni kuom thuolo mar jumbe 2 gidhi dok e kuonde luoko mula go kendo mako jogo ma ok oluwo chik. Out of 99 reaching and erosion plants, only 3 have the licenses or permits to operate. We are requesting all the miners in Migori to ensure that they apply for licenses and permits. We are also requesting the small miners to organize themselves into groups. The government is in the process of identifying them, training them, and linking up with the institutions that can support their operations. Jopiny kod jopur